Kwan mar nyithindo ma inyuolo dok piny higa ka higa yare higa mar 1989 piny Kenya. Kaluwore kod lipot mar chal mar ngima oganda manogol kod duol ma ochung' ne kwan mag oganda e pacho ka KNBS yangore ni higa mar 1989 nyithindo manonyuolo kod miyo ka miyo ne ok tin ne 7 ka nonro manotim kochopo higa mar 2022 to yango ni miyo ka miyo sani koro nyuolo nyithindo 2 nyaka 3. Ripodno bende nomulo gik mamoko moriwo ngima mar nyodo, dongo mar nyithindo, tuoche mag ayaki, malaria kaachiel kod kahera e kind mamoko. Judith Omondi keto lipodno yanga kendo omiyo mathoth. Ne en nyasi mane oyuorie kod jotelo ma opogore kama oting'o jatend migawo mar omenda Juguna Ndung'u, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, jotelo mag riwruoge ma ok mag piny owacho e kind mamoko mane obiro kanyakla e nyasi mar keto ayanga lipot mar chal mar ngima oganda. Kaluwore kod lipodno, yangore ni kwan mar nyithindo ma miyo achiel nyuolo e pacho kae dok piny higa ka higa yare higa mar 1989. E higa mar 1989, miyo achiel ne nyuolo nyithindo ka matin mogik 7, ka nyaka higa ma okalo, miyo achiel nyuolo mana nyithindo 2 nyaka 3 kende. Penjo wuok ni en ang'o ma otimore? Ang'o ma omiyo kwan mar nyithindo ma mon nyuolo dok piny? Lipodni koni nitiere gik mathoth manyalo duoko piny nyalo mar miyo nyuolo nyithindo ma odhuro. Mokwongo en higa ma miyo chakie nyuol, higni ma miyo kawo kapok oluwo nyathi, nyalo mare mar sayans mar nyodo, tiyo kod yore mag komo nyuol bende osemiyo mine oduoko chien kwan mar nyithindo ma ginyuolo kipimo kod higni ma okalo. Lipode moko yango ni budho kapok iluwo bang' nyathi nyalo rocho nyalo mari mar nyuol nyithindo mang'eny. Mine ma odakie bombe nyuolo nyithindo matin kipimo kod ma odakie gwenge. Total fertility rate in Kenya, which is the average number of children a woman will bear in her lifetime, has been declining. You can see from that graph, from 6.7 in 1989 to 3.4. Elipodni bende yangore ni atamalo 5 mar mine manie kind higni 30 nyaka 34 nyalo margi mar nyuol rumo, gino ma dho ngere yango ni menopause. Atamalo 38 manie kind higni 48 nyaka 49 bende nyalogi mar nyuol osepodho. Magi gin moko kuom gik ma omiyo kwan mar nyithindo ma inyuolo dok piny. Counties ma pod inyuole nyithindo ma odhuro gin kaka Mandera, West Pokot, Wajir kod Marsabit. Nairobi, Nyamira kod Machakos inyuole nyithindo ma ok okalo 2. Atamalo 81 mag keny ma pacho kae gin keny ma ahoyaye. Atamalo 19 kende mag mine ma onyuomi e chik kendo ni kod oboke mag keny. Kaunti ma Garissa ema otelo kod keny ma oyangi kendo puodhi kod chike ma pacho ka kod atamalo 35. Kaluo ni piny kipimo kod counties mamoko. Kisumu ni kod atamalo 11.6, Migori atamalo 8.4, Homa Bay atamalo 8.2, ka Siaya to ni kod atamalo 8 kende. Lipodni igeno ni piny owacho biro tiyogo e loso chike kendo bero chenro ma oyang ni ok dhi maber. The 2022 report provides baseline statistics that will be used in monitoring and evaluating the implementation progress of the Kenya Kwanza administration's bottom-up economic transformation agenda. Let me urge the technical teams at the Ministry of Health and county governments to fully utilize these results as they determine how best to implement the various interventions with the objective of achieving optimal universal health coverage for all Kenyans within the shortest time. Lek mar bero somo, thieth kaachiel kod tieko dhier nyalo chopo kare poni oketie tim gigo madwarore. Judith Omondi, Ramogi TV.